at @joisodur_. Dr. Ndong'a kwa chaka yanga tuak marodi che makawuono ina kaka jakom mari uruok mar lakteche mar KMPDU mago gwenge ma Nyamza matende ni chung ne counties mopogore mag Nyamza, obed Siaya, obed Homa Bay, obed Migori, obed kata nyaka Kisumu County kaachiel kod alwora mar Nyamza. Higni 10 koro nyaka ne chak sirkal mar loch gwenge e pacho kae sekta mar thieth osebedo yo machalo nade, Dr. Ndong'a? Kamano, adwa keto e ler ni sekta mar health osebedo ka suffer under devolution. Awacho kamae nekech weateru chien matin higa mar 2001 nitie gimoro ma waluongo ni the Abuja Declaration. The Abuja Declaration ne wacho ni 15% mar budget ma watimo ka higa onego set aside for Department of Health. To gima timre ni in the last budget ne wan gi around only 7% of the budget for health. To king'iyo e gwenge mar Nyamza counties, it was about 6% kata 5% of the whole budget. Koro mano ngiso ni two things. Either the counties mag Nyamza, for example, oko keto the importance mar Department of Health kaka onego bedi, or deliberately counties duani mond health or fail to akiani what they will be gaining kagitimo kamano, lakini gima waneno e osiptende sani ok gima ne wadwaro ni otimre from devolution. Ne wamor kane okelnwa devolution nekech ne wawacho ni every county nyalo ng'iyo its niche, gima waluongo ni niche in English. Niche ngiso ni kaka gwenge manie Nyamza wanyaneno ni wan gi tuoche machalo kaka HIV, malaria ma wanyalo concentrate on so that wa improve outcomes magwa. Lakini gima waneno ni all these have been set aside. Counties more kagi ngisowa e social media kata e TV ni kawuono wagero hospital manyien, kawuono wakelo ambulance manyien, lakini kipenjo mwananchi mar kawaida ma wanyaluongo ni Wanjiko kata Auma wapenje ni biyudo yath sami di hospital, sami di hospital kaka Ramogi Teaching and Referral Hospital, biyudo daktari e sami dware no koso idi ngisi ni return for 1 or 2 hours mondo tiek emergency moro mondo bi oshughulikia. Dr. Ndong'a kang'adi matin kata kapok wachopo e wachno mara lakteche mantiere subtende kata yedhe mantiere subtende e kinde mabende ne ogola